Lomoko wakao Ezekiel 22 kare 30 sebedo karango ng'at madichung' kwende momukore mondo gero hinga. Wating'o watero dala ka waduogo bende nitie hinga misegero. Nyasaye omiyowa the ministry of reconciliation. Who has done reconciliation here? We delight kajigore. Ng'at madichung' modiluong jadolo ni jadolo. Wane bura ta neno ka Mama Rose kod jaduong' Obelagi gwenyre wach moro. Mama dwaro kama to jaduong' adwaro kama. Momit gi gwenyore. Adwaro ni warom kodi jadolo, iluong kata jadolo Obango ka entie, Alice ka entie, mondo wabi waluongo wete ariyogi, jo Kristo ariyogi, kecha neno ka gibare wach. So because Nyasaye osemiya the ministry of reconciliation, let us reconcile them. Do we do that? What? Kawuono be Lord wagoye kata. Ochayo ji ahinya. Kawuono be Lord wagoye oting'o nano dhi pade. Ng'ama gero hinga en ng'ama kelo winjruok. Ng'ama gero hinga en ng'ama konyo, en ng'ama chango, ok ng'ama keta dhola. Paruru kama Nyasaye osegolo wae. Have you grown? Sami paro kama Nyasaye osegolo inyalo wacho kachiel koda gi Samuel. Ni Ebeneza nyaka ka isekonya, ok en an, ok en riekona, ok en tekona. Sama iparo kama Nyasaye osegolie, ekiyudo teko kod geno mar chomo gik manie nyimi. Daudi kochom kod Goliath, owacho ni an minenani, nyocha akwayo rombe kod jamni mag wuora, to kasi buor moro yiedhore ni dwa kawo rombo, tachodo mana lake. Emomiyo in Goliath kawuono wi abro pidho ne winy. Sama iparo kama Nyasaye osegolie, paruru kik wi uwil. Mano siro achiel ka mondo wadhi maber kako ganda. Mar ariyo, paruru singruok mag Nyasaye kendo mondo warit. Paruru singruok mag Nyasaye kendo mondo warit. Nyasaye wacho ni tineuru ni Nyasaye. Serve the Lord your God. Office modonjo. As you serve, don't serve me. As you serve, kwachna ing'e ni jakom nyocha nokogona kura. Koro jakomo wacho serve the Lord your God. Bende sami serve, don't expect anything from these people. These are the most and I don't know what I can say, ungrateful people you'll ever meet. I don't know, maybe they'll be good to you. Maybe they will be good to you because people are different. The most ungrateful. Tiuru ni Nyasaye, lameuru. Luoruru Ruoth Nyasaye, rituru chikene. Heruru Ruoth Nyasaye gi chunyu uduto, gi paro uduto, gi teko uduto. That is the covenant. Mane chike ma Nyasaye nomiyowa. Zaburi 103 wacho niya. Hera mar Ruoth Nyasaye ohero go jogo hera mar Ruoth Nyasaye ohero go jogo moluore. Osiko. Ng'wono ne ochwere kuom tienge duto morito singruok ne kendo momako chike ne gadiera. Rituru singruok. Ka wabiro dhi nyime maber. Warit singruok mag Nyasaye. Nyiseche. You might think ni nyiseche en sanamu iliyochongwa ikawekwa pale, ikapakwa dhahabu. Hapana. Nyiseche wala mokae, the gods of power have corrupted us. Power nikori luonga ni jakom, alich miwuor. The gods of prestige. The gods of passion. Mago duto nitie. Jipeleleze utaona wewe ni Mungu gani unayemwabudu. Not necessarily sanamu, but there is a God that you are worshiping. Even if it is hatred for one person. Even if it is hatred for this one woman. Onyalo lokore ni Nyasaye. Onyalo lokore ni Nyasaye dada masasa mikao sim. To no owacho ang'o? Nene. Bendigen mama no jio kidware gate. Olokore ni Nyasaye. Kane wani school ni wayiero kata schools midwa dhiye. Ninyalo yiero adwa dhi Kenya High, adwa dhi kama. Yiero college midwa dhiye, adwa dhi University of Nairobi, adwa dhi Kenyatta University. Ni wayiero kata mna lony midwa timo, adwa timo medicine, adwa timo engineering. Yiero en gima Nyasaye omiyowa kaka dhano. Kendo ne gwagone erokamano ni we thank you God that you have given us
the power to choose, to make a choice. Okichuno wagi gimoro. Kata keny, iero mana wuoyi maberni. Kata in gi iseng'iyo gi wuoyi moko adek, iwacho ni George taneno ko ok en serious. John to kaneno ko kahero ahinya. Ahero Steve. Iyiero, onge kama chuni go, momiyo kata ikiende kia kulemea nyumbani, wewe ulimchagua. Wewe ulifanya nini? Ulimchagua. Kata joma chuo gibende giyiero, kech bende gin ko gi girlfriends adek ang'wen gacho, Jennifer cha. Jennifer taneno ka en nyako mok en serious. Ok onyal dak. Jane bende noko dwa hero pesa ahinya. Ai Rose to hero miel. Nyako cheno ni dwa dhi out. Ang no ted na kuon sadi. Ang no ted ni nyithinda sadi tena na ndombolo. Juma toto gocho kocha baba wadhi. Rose cha kane. Aparo na dwan moda ka Lilian. Ikikuja kwa nyumba ikikulemea ninio deal with you, hangaika na hali yako. Si ndio? Si ulimchagua? Omiyo Joshua nochoko jo Israel duto Shekem. Wacho ni gini yeruru. Wechegi Musa many years back. Wechegi no wacho Deuteronomy 3:15. Wacho ni jo Israel ne huru keto gik mokari e nyimu. Tho kod ngima, ber kod rach, yeruru. Choose ye who you will serve. Wechegi Elijah ochako nuoyogi. Unuriu nie kind paro ariyo nyaka karang'o. Yeruru, ka Nyasaye lamuru Nyasaye. Yeruru. Yeruru Nyasaye mubro tiyone, Nyasaye mubro luwo, Nyasaye mubro winjo wachne. Nitie system that is emerging elem dholuo ka. Ni kan jakome, especially in the groups. To sama yero biro, Makobad Joel, allow me not to call you reverend. Makobad Joel tacho ni proposal jakom Joel. Because Joel ni ang'eyo ni en digo ingo, an gi remote kae, tatimo mana ni to koro Joel eno dance to my tune. Atimo mana remote ni to Joel timango dance to my tune. Kangise ni tim kamato timo. So that I rule by proxy. I'm still the chair by proxy. Dingoingo style. I call it dingoingo style. Kulundeng. Tuwe kulundeng ni tewe kulundeng din tichake yuwa ni. Owo ni koro sebi koro be koro jakom. Ha! Imako tol no chien koni. Ne yuwa ni ito duogo. Ingise ni kani tim kamae. Mama ni goli program. Mathayo 27 kare 21. Magi weche makendo Pilato in his generation. Owacho ne jo Yahudi. Kuom ji ariyogi. Agonynu ng'a kuom ji ariyogi. Baraba koso Yesu miluongo ni Mesia. Udwaro ogonynu Baraba koso Yesu miluongo ni Mesia. Jo Yahudi nokok nang'o? We want Barabbas. We want Barabbas. Kendo kineno ka that film. Jaduong' chiemo rikel nwa film mar Yesu. Indong ing'iso ga films. Chiemo rikel nwa film kae wane. Mondo wane kaka jogo ne wer. Me have watched that film. We want Barabbas. To Yesu Mesia atime nadi. Jo Yahudi kokni guregu. Kanolemo epos Getsemani. Judas no birondoge. Negite te Pilato. Jo Yahudi kokni gure. Yahudi no kokni gure. Wan wadwaro Barabbas. Give us Barabbas. Kanyocha watimo yiero last week. Na puonjora gik moko kanyadek na aneno nikech Injili wuok kuom gik mineno. Johana wacho ni wach ma wayalo kuom gik mane waneno. Gimane wamulo kendo mane wawinjo kawuoyo kodwa donge. The things we've heard, that we've seen and we have touched, these ones we preach to you. Na aneno gik moko kachadek. Ne jatelo manetelo, ja Kristo manetelo ne chenro mayiero. Basi nitie scenario moro maradek. Apan kanye mane antie. Kano wach jago moro ni jakom.
Mr. X moro, wach ni jok mage magocho ni. An ating'a bada nyaka malo, ma medo siro kamae, mondo kapodi kweno kikaol kapoko ochop ira. Those were two scenarios. Choose ye today. Mine kanotimo gimaber gi koko. Abende natimo gimaber. Ating'o bada moka, oka luoro ng'ato. To so wayiero kaka gimamorowa. Choose ye today who you will serve. Yohana 8:38 ka idhi nyime. Jo-Farisayo moko kanyo rakore gi Yesu to justify their identity. To giwacho ni Yesu ni wan ok wan kimirwa. Wan gi Nyasaye achiel. Wan gi Wuoro achiel ma en Nyasaye. To Yesu wacho negi niya, ne bed ni Wuoru en Nyasaye adier. Dak udwaro nega nikech awacho nu adiera mana golo mana kuom Nyasaye nogo. Bende duhera nikech na kuom Nyasaye. To un nyithind wuonu ma en Satan. Kendo utimo mana gik ma en ema odwaro. Mano verse 44. Nitie wuone adi? Wuone ariyo. Choose ye who you will serve. Mathayo 6:24. Yesu wacho ni onge ng'ama nyalo tiyo ni ruodhi ariyo. Nimar dosin gachiel to her machielo. Emomiyo kunyal tiyo ne Nyasaye kendo uti ni mwandu. Choose ye who you will serve. There are two lords. Ruodhi ariyo. Wuone ariyo. Mani yiero ma Musa notimo higni mang'eny mokalo. Somo Jo-Ibrania 11:24. Ndiko wacho ni Musa kanosebedo ng'at maduong', nodagi ni koro kik luonge ni wuod nyar Farao, to noyiero mondo oyud sand gi jo-Nyasaye moloyo richo marumo. Dak gi richo mong'eyo ni mani to biro rumo. Oyiero mondo sande gi jo-Nyasaye. Ne kochune ni koro wuoge od Farao ka. Get out of the palace. Go back to your people, the Hebrews. No yiero. Choose ye now who you will serve. Nyocha yiero mondo ayud sand. Many a times manasendiko barua. Kata in 2021. Magocho ni jaduong' ajuoga the late. Ang'ise ni jaduong' awinjo kaol. Kineno kama mayu Kristo mari nyaka ipar kama Yesu nogolie. Adwa ni mondo atim yiero so that I can hand over. To gocho Nobel. Giwacho ni araka mane ma in go. I remember those words. Baraka mane ma in go. We have just come from Corona. In fact, 2020 or 2021 mago kwa kwan. Mago kore kitieko tam ni mokwongo. Kore kwa dhi 22 ka wadhi timo yiero kore kichako tam ni mar ariyo. Awuoyo kod jaduong' ajuoga. Ang'ise ni baba aol. I want to give up. But somehow I continued. A sand, a ayany, a ajara, a rejection. The person who was being rejected, Maniti Moneganino, was actually me. Ndugu moro no hedhore kaluongo nyinga. Mine no dagi mokwe. Moyo kwadwa! I've suffered a lot of rejection. Right from my group in Umoja to the top, Lemdoluo. Ayiero mondo ayud sand. Nikech mae gima biro sunge nyim Nyasaye. Mae pegma Paulo dhi kode nyim Nyasaye in 2 Corinthians chapter 12. To wacho ni koro sana more in infirmities, eduk, sand, ayany. Mage motero nyim Nyasaye. In nitera ng'o nyim Nyasaye. Niter ni joka nohera marach. Nohera marach. Abedo jakom e group no for 20 years kendo ne pod gidwaro ni mondo adoga. Kamora madhiye kata niseweyo kom jakom to mori to berni nikech iber in gi pak mar dhano. Ayiero mondo ayud ayany. Onge ayany mapok oyanya.
onge yany mapok oyanya.